Kana sengisi, miechegi nyinga en George Bati Ratil chakore sane. Koth mapek mamedo chue pacho ka medo kelo midhiero kamoting'o kethruok mag mwandu kaachiel kod thoe. Ka gwenge ma Makueni ji ariyo owito ngimagi kaluwore kod midhiero mar kodh El Nino ka jodak ma Madogo kod Mororo ma yudore e kaunti ma Tana River chunygi omoko bang' pi oula ng'ado apaya matudo kaunti ma Tana River kod Garissa. Mbala maweyo oganda kokalo e midhiero ma pi oula kelo en ranyisi ni ji nyaka bed motang'. E kaunti ma Tana River, mier kod kuonde lamo pi oula olakie ka apaya bende ong'adore kendo wuotho ng'ikore. Jodak e gweng' ma Mororo chunygi okuyo e ginga apaya madhi Nairobi bang' koth muko utegi kendo kata mana tedo chunogi mondo koro gimok mach kendo gitede ginga apaya. Tunaishi hapa kwa ilani tangu hii mvua ianze kunyesha. Kupika yenyewe tunapikia hapa nje, sisi wote wenye unatuona hapa. Hakuna mwenye ako na makao, kila kitu yote imesomba na maji. Mafuriko kwanza zimeshaleta madhara kubwa sana kwa wakaji ambaye wanakwanga katika hali ya kujiweza ni chini kabisa. Mita manok kende gwenge ma madongo jodak piny ochamo kendo ging'eyo kama ginyalo chwe lwetgi bang' koth ketho apaya materogi Garissa, boma ma gisebedo ka gitiye eka giyud gima ginyalo dok godo pacho. Sisi tulikuwa tunaenda Garissa huko kufuafua nguo au kutafuta kibarua kidogo kidogo. Hatuna kitu chochote. Serikali atusaidie haraka sana. Sisi tumeshamalizika. Wai! Kama chielo rawera moro ma jegni 16 mancho timo penj maduong' mar klas 8 KCPE owito ngimane gwenge mag Wakatungu e kaunti ma Makueni bang' odgi sienyore kendo lwar kuome. Ka jadolo moro e gwenge mag Kilamba ma yudore e kaunti onogo ma Makueni mane pi oyuero nyamburko mare oyud ringrene kendo ringrene ochwal nyaka e kar kano ringre jomotho e od thieth ma Makueni. Magi timore kinde ma ringre ji adek ma gin jotich kaunti ma Mombasa mancha pi oula oyuero ne oyudi kama gin mana ranyisi mag midhiero ma kodh El Nino sekelo. We've managed to remove 2 bodies. There's still one more. One thing is clear, because when they were putting the road, what was coming in was 900 mm diameter drainage system feeding into 600. So when you get 4 of 900 mm feeding into 600, it becomes a big problem. Kineni ma piny owacho medo chiwo singo mar rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek machue e gwenge mopogore opogore thurka. Jopiny bende koro nyiso piny owacho mondo mi oketo kenge mane kare mar neno ni oresi kendo kony jogo ma koth osekelo negi midhiero.